mondo mi owito oko gowi madirom siling bilion 6 mane okaw kod jopiny e agulu mar Hasla Fund. Magi ne onyiedhore bang' sirikal yango ni komiti mar od bura ma ochung' ne ohala ni Jokenya mathoth pod ok ochulo hola mane gikawo. Jagoro mongirore migawo ma ochung' ne sagano miluongo ni Susan Mang'ini ne olero ni sirikal osechako luwo jopiny man kod gopegigo kendo thothgi ne okawo holano kane chenro no chakore. Migawo no ochwalo dwaro mar mondo mi ketnegi agulu mar omenda maromo siling bilion 5 e iko omenda mabiro. To kata kamano, jokanyo mag komiti no okwedo wachno. They never repaid, and that's what we'll be seeking to write off. So the portfolio that is totally at risk and it's in default in terms of, we'll say, is about close between 5 billion to 6 billion. Those who are doing better will need to enhance their limit. And the moment you enhance someone's limits from 500 to 10,000, you have to fund. And that's the reason why we're asking for additional funding to fund the 4.5 million that will be graduating to the bridge, but also at the same time also to take care of the new applicants who are onboarding Hasla Fund every day. Serikali inatumia bilioni 28 katika taifa la Kenya kupatia biashara 70 kwa kila wodi katika taifa la Kenya. Johan Reche boma ma Homa Bay onyiso morgi kaluwore gi chenro mar chieko gedo mar chich rech